Nyasaye ogwedho ng'ato nyaka koro cha jowadgi. Ei, yawa. MC Omos mwenyewe. An man ka baba. Gimomiyo ating'o kete ariyogi, adwa ni apuonj ji. Puonji ane baba. Adwa ni apuonj jo Kenya maber kata kapo ni atho. Adwa ni apuonjgi. Gin kete adi? Aneno gin kanyo adek. Achiel ng'a pod kia kwano pod awuoyo. Achiel. Ariyo. Dong' gin ariyo? Ah, Gin ariyo mondo ing'e. Gin ariyo. Wachak kwani lweta mondo ing'e. Achiel, ariyo. Koro gimomiyo awacho kama. Piny ka dwa ni ibed gi gik moko ariyogo. Achiel mineno no, achiel mineno kane. Yes, aneno achiel no. Gima nyaka ibedgo gin gik moko adi? Mbili gi Kiswahili. Eri ibed ga achiel to kik ibed ni ionge kodgi. Achiel wacho kama. Yes. Bede gi pesa. Ui. Bed gi pesa mondo koka ibed dhano e piny ka. To kionge pesa, to bede gi sura. To kionge gigo te. Sura. Kionge pesa to bed gi sura. To kionge sura to bed gi pesa. To kionge gigo te, you are useless in Kenya. And you are occupy Kenya and nothing you are doing. And nothing you are helping us with. I'm saying Kisungu which is the Kisungu which is the nam kod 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 Kizungu kubwa.